Nya Ramogi en tarik 23 dwe no mar 7 higa mar 2023 arwake chenro mar Migago kama orukeloni weche matimre pacho kae kod mago matimre pe mag tuke to mokwongo magi weche mapiyo pek kod chieng' ma kawuono. Paro medo nyiedhore kaluwore gi ng'anyo mag Azimio ka jotelo mag Kenya Kwanza pod sundo jatend Kenya machon Uhuru Kenyatta obed tenge. Baada ya kupata hiyo report tumeita county government fire brigade team na maweza kufika kwa haraka sana, na wamesaidiana na wananchi, wameweza kuzima huo moto ambao umetokea kwa dormitory moja. Masira mar mach oketho mwandu e od nindo ma sikund sekondar ma St Mary's Tigio mani Kiambu. Tuhakikishe tunaendelea kupanda miche na tupande miti ambayo inatusaidia upande wa kuzuia impact ya climate change. Tend County ma Kakamega dwani chenro mar ng'olo yien tim e yo ma ok nyal ketho alwora. Machiegni nya Ramogi kamera mara mainti na rwake chenro ni mar Migago nyalo tudri kodwa namba mar 360 kata tuta marwa at Ramogi TV KE at James Opondo Sine. Machiegni nyinga en James Opondo. Commissioner mar tije od bura Johnston Mudhamo nyiso gai mar Azimio Raila Odinga mondo chung ng'anyo ka okoni joma hundu osedonjore kendo tiyo kod ng'anyo emayo jopiny. Mudhamo koni jo Kenya osewito gigegi mathoth kamoting'o simbe kod omenda e lwet joma hundu mawuondore ni gin jo ng'anyo. Okwedo weche ni moko kuom jotend Azimio lornegi mier ka onyiso mane en jatend Kenya Uhuru Kenyatta mondo owe ywak ka obila oseto od wuode. Mungu na binadamu. Uhuru, wewe ulikuwa unanishika saa 6, saa 7, saa 8. Na wewe hukujua mimi ni mtoto wa mama na baba. Wewe hukujua mimi ni mtu ninatoka kwa jamii ambao inanililia na inanipenda. Na hukuongea kusema Mudhama si mwizi, si mkora, asishikwe. Unanishika kwa sababu ninakupinga. Na ujue serikali yako imekwisha, uende nyumbani, ukae na utulie. Jaod bura Maki Haru Ndindi Nyoro nyiso jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta mondo kik yie luore mane jo Kenya miye kaka jatend piny Kenya machon ka kethe gi jo siasa masani bago ng'anyo masundo piny owacho e pacho ka. Ndindi Nyoro wacho ni koma tend piny en koma man kod luor ka bende onyiso jatelono mondo okop ranyisi mar jatend piny machon Daniel Moi ka achiel kod Mwai Kibaki manodhi e rutaya kendo bedo mabor gi siasa kata mana bang' wuok e apisi. Ndindi Nyoro ne wuoyo e sikund sekondar ma Chania Boys High School man Thika West sub-county e county ma Kiambu seche mano yoro e nyasi mar chieng' somo kama bende no yango ni ok owinjore chiw paro ne jatend piny machon to kata kamano gombo mare en mondo mi jatelo no obed mabor gi weche mag siasa. Tunatamani sana tuendelee na hiyo heshima katika hiyo kiti ya retired president. Tafadhali mimi nakuuliza, wachana na hii gang ya maandamano na kuharibu mali ya umma. Sisi tutaendelea kuheshimu wewe, rais wetu ambaye amestaafu. Na ndio maana tunakuuliza kwa heshima, waacha kupea hawa watu wa kuandamana pesa. Minod Musalia Mudavadi Tes Musalia opoyo bad migawo mar obila kuom tich matek magi setimo mar pidho yiende e pacho ka koloso e kar tiego obila ma Embakasi kama ne otelo e chenro mar pidho yien. Mama Musalia owacho ni chiwruok mar obila e jopith mar yien en gino ma dhi konyo Kenya e goyo okang' mar rito alwora. Olero ni obila biro medo jiwo kenge ma tend William Ruto keto mag chopo 30 mar bunge kochopo higa mar 2030. Planting trees may seem like a small act, but its implications are profound. It is an investment in our environment, in our health, and in the future of our nation.
Not only does tree planting combat climate change, but it also creates green spaces, enhances biodiversity, as I have said, and fosters a sense of community and shared responsibility. In order to meet our target of 10%, 30% tree cover in 10 years, then we must grow what we have planted. It goes beyond where we are. It spreads to where we are coming from. Every officer, each individual, has a target of at least 300 trees in 10 years. I wish to call on all other police officers, wherever they are, even when you go to your home area, please make sure you also bring in the communities in whatever other community service you are going to undertake. Oganda makidane ler mara lora kod lokruok mag kor lwasi koro kwayo piny owacho mondo ket tim chike mag rito alwora kod rito lwasi makare ka bende gikwayo oganda mondo okaw okang' mar bero alwora gin giwegi ma ok oparnegi. Ma biro e kinde mar kampen mar duoko chien liet mar kor lwasi kata global warming koro chochieng e piny mangima ka seche ma piny mangima ochano kawe okang' mar duoko chien liet mar kor lwasi olori nyaka higni 5 kochakore migambo ma nyoro. En kampen mokelo kanyakla pinje mopogore opogore ma ochokore Kisumu. Twadwa kwayo sirikandwa ni onego kaw okang' ulos chike manyalo miyo wa manage global warming ni to 1.5 degrees Celsius. Koro wan nyithindo mang'eny, wan gi youth, wan gi women, to wadwaro mana create awareness. Campaign ma timo kawuono iluongo ni Let Lake Victoria Breathe Again. Campaign ni itimo kod organization miluongo ni Kisumu Environmental Champions. To odwa create awareness ne impact mar climate change nam lolwe. Environment to exist on its own, then mano manisha ni ntiere problem mawadi encounter mbele kae. Mano mamiyo we are coming together mondo miwa urge jite watim timbego manyiso hera mawango gi masi mawango koluwore gi environment. Waseneno timbe matimore kaka cutting down trees, which is not favorable to environment. So we urge everyone to do mondomio team climate justice practices ma kaka pidho yiende, ng'iyo kaka chafu bedo environment mondo wa dispose gi responsibly. Kapod wantiere mana weche mag rito alwora, migawo mar alwora e kaunti ma Kakamega onyiso sirkal mamalo mondo ti kod piny owacho mag counties e kedo kod joma ketho bunge mag piny owacho e pacho ka oloso e boma Kakamega. Jatend migawo mar alwora e kaunti no Penina Mukabane ojiwo duol mar governors mondo ket chike mabiro konyo e thiro tim mar ng'ado yien mapok oromo kendo neno ni ogeng'ne jok ma ng'ado yiende ma rito alwora mabunge ma osebedo kayudo yuto kowuok kuom bungego. Jatelo no jiwo piny mondo odhi nyime pidho yien ma ok keth chakruok mag aore kaka yor kedo kod lokruok mar kor lwasi. They should not take advantage of the opportunity ya kufieka misitu yetu yote. Tunajua kuna utaratibu wa kufieka ile misitu ambaye wamepanda, lakini ile natural forest kama Kakamega forest, we do not expect that they will go there to do logging. So I am calling upon Council of Governors to take this up seriously so that there is a framework and a criteria within which this logging takes place. And above all, inatakana tujue kwamba na wale watu wetu, wale Community Forest Association ambao wanasaidiana na KFS kutunza misitu, na wao wanafaidika kwa njia gani. Manakaka wacho pili nyakona magajwang bugo mona mora mi yude onego beni lute yena mondo mi
ng'i kaka wanyalo pidho yiende ma nyalo konyo kor lwasi. Ka wadhi nyime, oyudo ni moko kuom jotelo ma Thurka ogolo kwayo ne jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga mondo otim twak mabiro konyo e tieko ng'anyo mosebedo ka dhi nyime e pacho ka. Jalup gavana ma Kakamega Ayub Savula kod nyawadgi ma Machakos Francis Mwangangi owacho ni Ruto kod Raila nyaka manye yor kweyo liet mar siasa e pacho ka. Jotelo bende opako jodolo kuom nyiso jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga mondo obag twak mar manyo kaka inyalo duok piny ng'ur ma oganda osebedogo ewi pek mar ngima. Mheshimiwa Rais William Ruto, wewe ni Rais, Supreme Court ilikupatia nafasi ulinde inji kwa miaka ngapi? 5. Na hiyo haitabadilika, utakaa hapo for 5 years. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, you have a right kutuma watu wako kwa street wa demonstrate peacefully. Kama kule South Africa, polisi wanakaa kando huku, kando, watu wana demonstrate, ikifika jioni wanarudi kwa wao. Tunataka hawa viongozi wawili mupigiane simu, mukae chini, musort out this mess once and for all. We want our leaders to talk, we want our leaders to meet, we want our leaders to discuss so that the cost of living can come down. The cost of living will come down through dialogue, constructive dialogue. Now here we are urging our leaders to continue doing. Let's not close the door to dialogue. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda ojiwo jodito mar arita kwe mondo owe chung' margi motegno kata goyo korgi mondo omany yo moro mar loso mamuol mar tieko ywaruok madhi nyime pacho ka moseweyo ka ji mathoth osewito ngimagi. Kotelnegi kod uchaguzi platform gikwayo jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga mondo omuony gero margi kendo loso kendo bedi kod loso mar manyo kwe. Riwruogego bende okwedo obila magikoni tiyo kod teko mathoth kuom jopiny mang'anyo. The bipartisan talks gave Kenyans a glimmer of hope as it created a golden opportunity for issues affecting Kenyans to be deliberated and addressed. We reiterate the importance of the talks and the need for our leaders to exercise patience, soberness, selflessness that is needed to resume and see through the talks. We also wish to emphasize the need for the talks to go beyond political interests and genuinely encompass the diverse concerns and aspirations of all Kenyan citizens. We are appalled by the alarming incidences witnessed recently where some peaceful protesters exercising their democratic right to picket were met with unnecessary force and arbitrary and unlawful arrests by the National Police Service. It is disheartening to witness such actions in a country that prides itself on upholding principles of human rights and freedom of speech, and which is sovereign by the Constitution of Kenya, in which the freedom of assembly and expression is enshrined. It is worth noting that as civil society, through our partners, the Okoa Uchumi Coalition, we presented our proposal to the relevant committee in May 2023 on how the government could shift focus from overtaxing citizens and businesses and laws on applying austerity measures, addressing corruption and illicit financial flows, and strengthening assets recovery to shield wananchi from the high cost of living. Masira mar mach nyomo chi sikund sekondar mar Nyiri ma St. Mary's Thigio e kaunti ma Kiambu kendo wang'o kar nindo gino mane okelo kethruok mag mwandu. Masirano mar mach mapok oyangi gima dikel nowang'o achiel kuom ute nindo mating'o jopuonjre 100. Onge hinyruok manoyudie e masirano mak mana ni kethruok mag mwandu ka koro pok ong'ere ka skudno idhi lor. Wameweza kuzima huo moto ambao umetokea kwa dormitory moja,
ambayo ina accommodate watoto kama 90, na ni vizuri kwamba wananchi wamejitokeza kwa wingi na tumeweza kusaidiana na officers wa security team na moto tumeuzima. Jambo nzuri ni kwamba hakuna mtoto ambaye ameweza kuathirika kwa ule mkasa, ijapokuwa kadhaa wamepata trauma, na kwa sasa kuna wale wako hapa, kuna madaktari tumeita, wanaendelea kuhudumiwa kupewa first aid. Kuna wale ambao tuliona walikuwa na other complications kama wale asthmatic, kama wawili tumeweza kukimbiza kwa hospitali na kwa sasa wanaendelea kupata huduma ya kwanza. Dom ni moja kubwa, iko na 5 big rooms na tumetumia less than 20 minutes contain that fire. Ilikuwa moto kubwa sana. Kwa hiyo dom hakuna kitu tumeokoa, all the beddings got burnt plus the toilets. Hakuna kitu imeokolewa. Nya kuna mgojonga ndo na idhia yueo madundo tokapokuthi yueo asome utu wa ria dik aneno kacha Eriko Tieno wachoni ntire kodwa kendo uneno chendro mar Migago Snoopy Marco Pusore wachoni uneno Ramogi TV ka ntire Kayole Junction Cosmas Otieno wachoni Migago chopone yorno makare ka ntire Ndaragwa Kongo Chris bendo wachoni oneno Ramogi yorno makare bendo neno kacha Eric Odemu ka chunge Kanyamkago wachoni Ramogi TV chopone gi yorno makare ka oneno TV gi babane Abot ka geneno Migago yorno makare mogik Ramogi TV morgi Migago timo mos ne baba wasinga kuom tuo kendo koro neno Ramogi kacha kendo weche manyien choponwa yorno mauyanga ne kwa Ramogi jong padana dhie yoyo madundo ka ngwadugo to podwan kod weche modhuro kachiel kod weche mag 2K. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenywa watu kama kuku juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Machikini kendo nya kwa Ramogi. Jodak makisumu nyiso luoro ahinya to kinde ng'anyo ka lure koda pedha makocho mage wacho ni obila chwalo nyaka ayudi. Mae biro kinde marawera moro nyocha ochiel koda magina ochiko ka machielo mong'ol bende ne obila orodho simbane kinde ng'anyo ma jumane. Millicent Adembo miwa ler mathoth kowuok e kaunti ma Kisumu. Antie gisida gi wanga letega. Maandamano kochako watanga mane ot kae. Nuka bayo kidino watugo mana karata. Kaje magigoya. Gibiro ni gimanyo watu wano kwa ringi. Nwa beta. To kanye ma polisi obiro nyaka iot.
mochako bagi gi risasi, ma risasi omake, risasi ochiko. Ma en kar dak ma 5 ways mayudore ward Manyalenda B, kama tipo nyomako obila karodho rawera moro. Waromo gi rawerano manyingero ni Omondi mayangonwa ni lweny makamano nyojuke kar saa 8 odiochieng' e Simbane konindo. Owacho ni osiepene nyodhi lime kaluore ni wiye nyobare wach mane osir kod min mare. Polis achiel ogwedhot badhot to yawre. Kosegwedhot badhot to yawre to donjo to yudo ka osiepena go bete kom kanyo. Tachiel otemo bo ogore gi polis boringo. Moro ni ema gichwado, alafu an pod ane kitanda nindo, ema gibiro na kitanda kanyo. To iso bina tuo. To moro to chaka chwada e kitanda kanyo endo gi luth. Bo nyisa na wuogo. Koro sama wuok oko no gichwado chongane. Kanyo magichwade mawinjo ko ywak. Hapa ni kwetu mimi sikuwa naandamana. Hapa ni kwetu, hapa ni kwa nyanya yangu, mimi niko kwa nyumba yangu. Koro harakati mano ywak ne maparo ni jogi feel ni karangani innocent kata dokene ndara. Makoro gitimre nade gichako we. But kane gigoe to ne giwacho ni wiu tek un joluo. Wan wabiro mondo mi wanegu nikech wich teko maru. Minroni medo lero ni bang' obilago nyoso chong wuode mabende ni kod ng'ol mar wang'. Obilago nochako duogo e safar mar 2 kod paro mopogore ka gikok mondo jodak oyaw dhoudi. Koro walorre koni. Tadiero ko budho gicha giduogo. Koro ka giduogo mar 2 to koro ne giduogo gi paro mopogore. Nikech kinen ka polis koro kok bunde kamae. Dodni dong no nego nyithindo gido yudgi. Jodak Manyalenda oyango luoro masani gin go nikech lweny manyo neno e alworano bende gikwedo obila kuom luwo oganda nyaka e utgi. Kendo kane wane udi ki yaw dot matin tineno ka polise biro gi bunde. Sani waluor kama namanda biro waluor nikech iparo ni dhigoyi. Makosa imako go mane ng'amo timo makosa to ng'ama onge makosa igole ot nang'o. Joka mawaywak maandamano ni oromo wabe omiyo wayweyo be matin wan jojwa kali kech benego wage nyithinde ot. E kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi e boma ma Kisumu, laktar yango ni jopiny mohewo 17 medo dhi nyime kod yudo thieth bang' hinyruok e kinde ng'anyo. From the 17, 8 were of gunshot wounds and the rest were reportedly being assaulted by the police officers. Among those who were assaulted, we even have a 15-year-old girl who was allegedly removed from the house and then was assaulted there. From the 8 of the gunshot wounds, we have 2 critical who needed ICU, but our ICU is full. And all the other gunshot wounds were being prepared. Some are already in theater, so they are removing the bullets and also the fragments. Achiel kuomgi en Fidel Ochieng, rawera machiegni 17 manyo obila ogoyo gi magina 9, 8 e kore kod 1 e bade chieng' tich ang'wen kar saa 5 mar onyango. Wan wapo mana ka Land Cruiser ochopo to gilor giwacho ni wamanyo une muchandowa ka to ang'isogi ni wan watugo atuga wan ok wan e ng'anyo. Kanye ma moro chwado e wiya kada wuok ng'wech ni to ogo lweta olungo wadgi chako ogoya chako nuoya ne gihinya sayo yawa inyora konya uru. Kwayo magin go ne jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio One Kenya Raila Odinga chalo kamae. To wan pod wadhi winjo matek. Koro giwuoya gi ng'ik gik ma ginyalo loso mondo gilosi mondo mi raia watimre nade wabed gi kwe. Akwayo Raila ni owuo gi Ruto ji kik tho giwe ng'anyo gilos weche. Polisi owe lawre kod ji iwinjo gibed ni gin gitim security e mwandu gi iwinjo giwe lawre gi ji. Kata obedo ni chenro mapile temo duogo e kaunti ni e seche ma jogo mane oyudo hinyruok mopogore kinde ng'anyo dhi nyime kod yudo thieth.
jodak mawuok kuonde mayuto ji ni piny to koro medo dak kod luoro kalure kod teko mathoth mobilo osebedo katiyo godo kuom japiny. Gikwayo jotelo ariyo, jatend piny owacho William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga mondo donjre wachni gilos weche mondo kwe onyal dok pacho kae. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano Millicent Adhiambo kuom kelo lipod no koke kaunti ma Kisumu. Kawadhi mbele, tend kaunti ma Nairobi koro biro tiyo kanyakla gi kar tiegruok mar jopuonjre man kod ng'ol mong'ere kaka Kenya Institute of Special Education mar konyo gero kuonde tiegruok mag jopuonjre go mondo mi gikony gi yudo kuonde tiegruok. Jata chenro mag puonjruok mar jopuonjre matindo Early Childhood Education Ruth Owuor owacho ni gichano konyo jonyuol mani kod nyithindo manigi ng'ol mondo nyithindo go oyud somo kaka jopuonjre mamoko. Owuor wacho ni sirikal kaunti oseketo omenda moko tenge mar konyo chenro no. Nowuoyo e romo motisi ni the African Summit on Inclusive Early Childhood Care and Education manobagi chieng' ngeso e kar tiegruok mar Kenya Institute of Special Education. On realizing that there are not enough centers for special needs with children with special needs, in his manifesto he promised to put up 17 special needs centers, and this is already in the current CIDP, that they're going to be put up 17 centers for children with special needs. Out of this, 2 will be standalone, that will include everything from therapy rooms to all, sort of a model with KISE, and we're in the process of coming up with an MOU with KISE. The government also is concerned about the parental empowerment, because when a child is get disabled, the parents, the families get affected, and therefore there's a discussion which is almost complete, whereby there's need to put up a parental empowerment center, so that when a parent gets a child with disability, is prepared, is cancelled to move on with the new happening in the family. We're spotlighting issues of ECDE because they're often left behind in the conversations that regard children with disabilities. We hope that through this summit, we can strengthen service delivery for children with disabilities, learn from experts, network, and see how we can come together to make sure that children with disabilities of all ages, from when they are born, are able to thrive. Jotije sirikal Felix Osgeyo golo siem ne jonyuol ma kaunti ma Marsabit kuom koso tero nyithindgi sikul. Kowacho ni kaunti no osebedo kod kwan mamalo mar nyithindo manyiri maweyo sikul kaluwore kod iye mag mako kod nyombo kapod gitindo. Kane loso e limbe mar ndalo ariyo mag chenro mar dongruok e kaunti no, Osgeyo onyiso jotend sirikal ma gwenge mondo okaw okang' ne jonyuol matuono nyithindgi ratichgi mar somo. Ne otenegi jagoro mongirore Raymond Omolo, jagoro mongirore Migago mar apaya Engineer Joseph Mbugwa kod Dr. Idris Dakonta maduto oriwore mar singo arita ne gwengego. Nasikia nyinyi mnapeleka vijana waende wachunge mbuzi, wachunge ngamia, ati wawe warani. Inji hii haiwezi endelea kama hatuna watu wale wamesoma. So mimi nataka nyinyi mupeleke vijana na wasichana wapi? Shuleni. Na tena kisheria ni hatia ukiwacha mtoto nyumbani. Na ndio county commissioner. Unajua kwamba watoto wa shule ile imetimia lazima waende shule. Toa amri kwa kila assistant chief, ACC, DCC, wase wa mitaa wakisha kwamba watoto wale wametimia waende shuleni. Nikirudi Nairobi, tutakaa na wakuu wa polisi ili within the next 1 month we bring adequate number of NPRs based on the resources that are available. Kwa wakati huu kama wizara tumeanza mpango ya operationalize the administrative units. And kwa hii financial year we have operationalized 2 sub-county units in the country. So yangu ni kuhakikishia hiyo mpango inaendelea
And within the next 3 months, we will be able to operationalize the sub-county. Machikini weche mag tuke. Gol mar jatugo Georgia Stanway kokalo picha chome dakika mar 29 nokonyo tim mar England leo tim mar Haiti gol 1-0 e tuke mag pinje mangima mag wakeni e group D. Denmark bende noyudo loch mar gol 1-0 e kindgi gi tim mar